makawuono mar Jumapil. Bende wadendo ni Jumapil no ero ma ogwedhi kaka ne wasesingoru ni wadhi bedo kanyo gi jawer no ero ma bende wero wende go eko mag injili to wende go eko mag Nyasaye mane luongo kanyo ang' namiyo wach nyinge kende kikang' wach ni na wacho nyinge kapok owacho machiegni nyiswa nyingi jakure to itima nyinga mokwongo kokarawe kawacho nyinga full kikirawe nyingi wach nyingi nyinga en Austin Wanda an Austin Wanda ma wuod Juda en Austin Wanda wuod Juda majakure maja Moroni kamoroni Kibigori ni kindi Moroni kindi chema ile lakini wani factory kamoni Kibigori kanyo koro wate kanyo tere anu teni enda Moroni sub county. Ng'ato nyalo penjo ni gisani ne gwenge eki ma Kisumu en ang'o no ero ma bende itime e gwenge ma Kisumu? Kisumu ka e county na ke gweng'wa kendo e korwa an wuod pastor moro miluongo ni John Andango kod minwa iluongo ni Susan Andango magi jonyuolga e piny Kibigori kucho. Koro ke county ma Kisumu ke dalawa kan wuod Kisumu county, Kibigori ni within Kisumu county. To e chuny boma ka to kane manyo atiyo tich Nyasaye to manyo bende amanyo emomiyo ane chuny boma ka. Erokamano ahinya. Waneno kanyo ka in jagono ero ma bende wero wende go eko mag injili kendo wendi mane wakwongo wachako gi tugo kanyo mondo mi joneno ng'e ni ng'ama ni e studio ni adier e Austin Wanda. En ang'o momiyo Austin Wanda noyiero mana wende gi eki mag injili? Ke ndalo machon ne ok an jawer kendo ne an mana wach ni ja football ja mpira to kaluwore kod kaka piny ne dhi gi family mana dongoe ne en family mane nigi lwete nono. Koro bedo ni family wa ne nikod lwete nono ne onge gimoro maber mano nyalo yudo. Koro wachno nokelo gimiluongo ni kech. Kiwe jomoko wachno osechandore osebedo gi kech lakini kech mane ndalo wachato ne kech mopogore. Mano kelo na tuo moro ni alsa. Koro alsa ni no chamo iya momiyo tere osuptende ma Kisumo gi tengo osuptal mane ok adhi kimanyo kogoya picha tiyudo mana ni iya olil gimoro machalo bolo gini kia motiye iya. Daktari moro mi advice no tere pala ni en growth dhi ong'ol growth to naneno ka mago nok nyal konya. Koro maka chieng' moro kendo gotieno to ng'ato wuoyo kode ler to onyisa ni an ema romo e ngimani. Ng'ato wuoyo kode ler to onyisa ni an ema romo e ngimani. Koro ng'ama oromo e ngimana ni nagombo ng'eyo. Koro apenjo fadhi ne pastor ni to ng'ama oromo e ngimana ni en ng'a? Awinjo kowacho ni oromo e ngimana to ng'atni en ng'a? Koro nasika penje to ng'at moromo e ngimana mowacho ni oromo e ngimana ni en ng'a? Aya koro ka daktari nosewacho ni notere pala to chieng' moro chokruok moko mag udi matimre kor wikgi moro ne ni odwa chokruok ma kor wikgi moro ne nitiere e odwa. Koro sama chokruok obiro no koro iyalo jalo moro ne yalo ni un ji duto mogangore mapek be oro mondo wami uyweyo. To alsa nochopo kode stage moro ma koro kata kitedo chiemo mitedo to an gas osipong'o iya ma ok anyal yani ajiero gimitedo cha samoro ariyo kech ta yieng' pok chiemo dhi olil lakini yieng' kech gas ne nie iya. Chieng' moro adhi nyaka liel moro ma oliendowa mar family chiemo tama nikech iya ni dwa muoch magony nyaka law ka koro kifungoni dwa mana ginenegi yani alsa no ne chanda. Koro tok kane chokruok no osebiro moyal kabisa ma onyisa ni gima ni an maromo e ngimani cha means ni koro ne gima Yesu emoromo e ngimani mondo iyud warruok. Koro kane wasechopo stage no to aluongo warruok to kata tok warruok no iya ne pok ne tich adek iya ne poni ne gi the same problem tok warruok gi chale ok odhi. Koro kadhi sand kanisa ta penjo pastor
aluongo warruok mawinjo ka chunya okonyore, lakini kata kotineno ka chiemo yapo ramarama. Problem en ang'o? Kech gini kata mana e skul ne ok anyal somo, yan moro makabet e kom kama to nyithindo mobet machiegni ne ringa. En gima nochaki chon. En gima nochaka chon, gimoro kata mana 4 years back. En gima nobudho ahinya. Koro iya koro pupni ma iya pupni ma koro iya puonj ma klas, koro japuonj be nomiya, japuonj skul mane asome mokwongo high school, japuonj nondikona leave ginene. Leave tu iluongo ni chit mar osiptal. Mar osiptal manyalo wuok, an nanyalo wuok sa asaya ma iya rama ma kata kakwa rusa. Kech nokondik date, principal osign to kondiko date to keto signature. Manyiso ni kata wuok mana ka principal kia to kopinyara kene principal oyiena mondo awuok, kech nonge problem mananogo. Koro ji kalo penj to an tadong' chien, ji ndiko notes to an adong' chien ok anyal ndiko. Ma nyithindo moko kata ka nakobo buk nandiki to giwacho ni ok anyal miyi buk, ibiro lewogo kech ning'e na jalewo to nok gi understand. Koro tok warruokno gino ne pod nitie atiya. Koro tich adek, koro Sunday ka wadhi kanisa, koro kanisa kuma ne wantiere Sunday no kanyo koro iyalo to pastor nyisa ni gima nyalo konyi koro en mondo iluong Roho Maler. Roho Maler ni ema nyalo wang'o gik manie igo te makonyi. Koro ambe kana winjo kamano kech nagombo notamo osiptal, koro nagombo kaka nyalo chango. To Roho Maler ne ma yuago malungu. Ka Roho Maler obiro mogore kuma ni tu, tawinjo ka teko biro tajier, ajiro gima golo gas mane nie iye ka, mawinjo ka iye odok. Alafu to nyiewna soda moro kanyo tamadho. Koro tokeno awuok kadwa ni mondo adhi e cho, tayudo ka ng'ato nie cho. Koro adhi e bungu moro mane tok cho kanyo. Koro ka aguom ni mondo akonyra ni, to gima ne nie iya monego bed ni tere palacha emokwongo wuok. Nyiso ni Roho Maler mane cha nowang'o gima ne growth mane nie iya. Koro ka naguom ni to gino ema nokwongo wuok. Koro from that, karomo kinde kaka namor ne pod an e spirit, tema kawuotho chieng' moro awuotho be mana kapod adhi skul kama gokinyi, to to ginene wer moro biro bedo connected kod ng'ama ne nyisa ni an ema romo e ngimani, ni ginene ng'ato yani wer moro biro manyisa ni an ema romo e ngimani. Mano e wenda mokwongo, iluongo ni Romo Pako. Romo Pako ne wer mane kwongo gol, mabe nagole na album, ne gin album moko, to ndi kaka ng'ama nwawergo no mes kode, machaka dhi atimi manyien, but pod en e album na mokwongo, mane wenda mokwongo. Koro kamane kaka jani na osechako ndhedhe mos kamano, kamane kaka nachako ndiko. Mr. Austin, waneno ka pile ka nitiere jogo eko mabende ni dala kanyo, kapo ni gima chal gima notimi no ema dine time, tibiro winjo ka ng'ato osewacho kanyo ni en ng'acha ema lawa, kacha ema kadho, in akia ni nikawe nade? In real sense, jok malawo jigi to iwacho ni gintie. Kata nasewinjo ka jomoko wacho ni ng'ate malawo, e real sense wacho ni gintie. But ng'amu ane donge od yie od jomowar te. To ng'amowar Roho Maler ema chielo kod mach. Koro kibed gi mind mar ni ng'ato lawi. Nikech kin gi Nyasaye to ng'ama lawi no Nyasaye mochweyo, nyiso ni ng'ano onge gima nyalo timi. Koro joma lawi go kata mana lsas gini go kanyalo wacho ni nilawa to ne nyalo bedo adier ni samoro ng'ati mane kedo gi dhina ma skul emomiyo mano ne timore. To mano ne onge mind na. Nikech ka mano bedo e mind na, dine bede mind na to samoro alsa dino niga. Nikech dawe kedo gi tuo matuo ya, dina kedo gi chako kedo gi ji. Tingeni samil daw gi ji ariyo, to ng'ata achiel nyaka hinyi. Samil daw gi ji ariyo kionge teko moromo, to ng'ata achiel nyaka hinyi. Koro an ok akedo gi dhano ni ng'ato lawo kia ang'o timore. An nakedo gi tuo kachimo Nyasaye Jehova mondo chang'ang'o ochangi manie iya. Koro kapo ni ng'ate makedo, kapo ni ne en ng'ate manokete, kata ng'ate mane kedo kode, koro Nyasaye mane timo back to sender. Nyasaye mane timo back to sender. Nikech an kachako manyo ni inyalo many, chopo kuma inyalo manyo, miyudo kata ka samoro rembu ema timo ni mano. Tikindi sama rembu ema timo ni mano, tidhi bedo gi gima kisungu luongo ni divided attention.
to divided attention ni nyalo ketho nyaka brother tai. Miyudo ka une family ka to jomoko side gi ng'ane, jomoko side gi ng'ane. Nikech sama ng'ato ji te ok nyalo bedo ni ok dwari. Ok nyalo bedo moye. Masa gima rach timre ni to ok idwar. Koro nok adwar ni mondo akete blame jomoko. Emomiyo Nyasaye nokonya piyo mondo nachangi. Makoro in Nyasaye nochangi achanga makata nitiere ga jogo go bende koro tiyo gi pesa no ero mang'eny ahinya mar mondo iwacho kanyo ni osiptende to ni wuothe ma Kisumo ka duto. Mano ero kapok ni anya wacho ni pok ni ileko no ero mabende ne ubiro ni. Koro nitiere jogo eko ing'eni nitiere jogo eko bende koro tiyo gi pesa mang'eny giwacho ni kanisa to ok nyal konyowa e gik machal kamagi. Akia ni in gi wach mane minya nyiso jogo eko bende wacho ni an kata ka tuo to en mana yath kanisa ok nyal konya. Ng'ano ero bende nitiere ng'at mosebet piny gi tuo no ng'ato wacho ni kanisa to ok nyal. Tiele moko machielo mokadwa luongo emo wacho ni nyalo konyo. Kiwuoyo e kanisa ng'at Nyasaye to wan gi ji adek e kanisa. Wan gi ng'ama odhi e kanisa ni jokelemo maber. To wan gi ng'ama odhi e kanisa ni min gi kata wuon gi kata jodala gi lemo kuro mano ne gi din gi. Teka wan ng'ama odhi e kanisa mong'eyo benefit mar warruok. Ma warruok wacho na dier ma Nyasaye osegola. Anta da tiyo ne Nyasaye e kanisa ka. Iwinjo. Koro ji adek mopogore to gin e kanisa chiel. Koro ibedo ka ng'ato bende dhi lemo to en be en gi the same problem to Nyasaye ok timne. Nikech gimomiyo en ka e kanisa no kia. Iwinjo. Ji mang'eny kata mana to kanti nyaka joma nasediel mal se mano nego. Jomoko nitie stage mawas moingo mara. Mal se mano nego. Alsa mane chanda ni mano nego. Koro ndike muma ni yie kelo gik maonge bedo mantie. To chako ndike muma ni gimomiyo yie nyaka bedi mondo yud gik moko te nono kokalo kuom ng'uono. Koro kata ka dhi e osiptal to ng'uono nyalo changa. Iwinjo. Ng'uono nyalo changa. To ng'uono bende changi kidwaro mondo ng'uono odag kuomi. Ng'eni ng'uono ka from outside. Ka ng'uono no iluongo mo ng'uono odag kuomi to ng'uono changi sama en kuomi no emo changi. Koro nitiere jomoko ma kodhi e osiptal tinyiso gi ni kaw yedhe kama. Tibiro ka pesa motiyo go yath ng'eny molo kata mochamo. Jomoko bi nyiso ni kaw tong' crate tong' kimadho manumu to kiamo. To koro sami onge pesa tong' to koro Nyasaye kende ma ng'ato ywak ne diep ndike muma ni ywak makare tero ng'ato lokruok mar chuny. Ka ng'ato ywak makare ni Nyasaye temo no chweye. Ka ng'ato ywak makare ni Nyasaye be onge gima onore kuom ng'ato ma onge kod tiende. Onge gima onore kuom ng'ato ma onge kod tiende. Samoro ibiro nyisi ni in gi alsa kik icham ki oganda. To ndalo mane samoro ndalo nodhier kaka ndalo nodhier samoro oganda nok onyal afford. Ibo nyisi ni kik icham kia gik machalo kaka kia ang'o gini go kia gik moko ma samoro mit go. Imibo kweri ni kik icham. To amo gik manok anyal afford ndalo cha. Koro ka Jehova ochako widha matin ni koro kik acham gi. Nyiso ni jachien dhier cha ema duogo gi style moro. Iwinjo. Jachien mar dhier cha mano to mono kwa chiemo maber cha ema duogo gi style moro mondo chako tama e warruok ka. Koro nyisa ni kato kitama kata buna kumi na bete ni wuduma kikelo ganda kata chamo kata kel sekund. Wacho ni inyiso jachien ni kate lowa tababuru mana luwi. Kate lowa ni temo no temo no tienda. Kechinga moda ke yato duo mwengo sataka. Moda ke yansa ni onge gmekwiro. Gimora mora chamo ma Nyasaye okelo ne mesa. Iwacho ni kokel rech to wanya chamo ring'o, alot, gimora mora. Ring'o, rech, everything nyaka alot nyaka gimora mora. Koka dwara alot to samoro kadwara alot nikech adwaro mondo acham another thing. Ok no kadalo ni an gi condition. Ok adwaro alot nikech an adwaro mana ni samoro acham gimoro. Samoro acham nikech oganda michele behero gi chapat. Oganda gin gik moro kwani kik acham. Tinda chamo maber ma nindi gi kwe maonge problem. Maonge gima timbe. Onge problem. Nyasaye no osekonya chon. Erokamano ahinya. Austin, pile waneno ka podi ni rawera be. To waneno ka nitiere rowere moko dala kacha mawacho ni gisani to kadonje warruok to gik moko nitiere gik moko mokabitimo. Ing'eni rowere masani ong'iyo ni gidhi gik moko miluongo ni bash, gimadho gik moko kia ni machal nade. Koro giwacho ni kadonje warruok to warruok ni bro miyo katim gik moko mabende giwacho ga ni enjoy your youth. Kech waneno ka mano ndiko kanyo ni kata ki enjoy your youth to ng'e ni judgment to biro mbele. Lakini koro rowere okawo ni maisha mafupi ni simple. Giwacho ni sijui tuji enjoy.
Akia ni in kane idonjo warruok kane pod itin, akia ni neno nang'o, ni neno ni gigi endi ok idhi timo koso ni neno ni ina sawa e donjo warruok e higano? Kan an very lucky. An very lucky kabisa kech Nyasaye osewuoyo koda through lek, yani through fwenyruok. Nyasaye osewuoyo koda gik mang'eny ma samoro moko ok anyal wacho sani. Koro an gima anyalo wacho ni gima piny timo, nikech an kagombo miel to an gi wende mang'eny, akete ufa tamielo. Iwinjo. Kagombo miel tadhi e crusade tamiel. Iwinjo. To be gima duong' ahinya ma ng'ato nyalo manyo, moloyo ahinya ma sani ji manyo sani, en pesa. Mane gima duong' ahinya ma ji manyo sani, iluongo ni pesa. To mama to wacho ni Nyasaye wae wuon fedha gi dhahabu. Nyiso ni kin gi Nyasaye, to koro kono be ni manyo pesa too much. Imanyo Nyasaye, to kaka mama wacho ni gik modong' ibiro medo nusha, Nyasaye medo nyaka pesa. Koro no matter no budho marom nade, kin gi lweti nono. But one day, ka Nyasaye no pod ngima, to chiemo nyaka ne benefit mar bedo mwaminifu kuom Nyasaye. Chiemo nyaka ne benefit. Yawuoyi ma wetena moko tinde wuok matin, to gi samoro yudo ka samoro osiepewa moko ma jothumgi gocho kamoro, to bedo ka kuonde go pong' nyaka loka cha. Nikech moro be ncho nyisa ni ondike ni enjoy your youth while you are still young. Koro mama be luri ka ng'ato understand. Nikech osome mana matin, osome ni enjoy your youth while you are still young, lakini ok otieki. Kar judgment no ok gisomga. Kar judgment no ok gisomga. Enjoy your youth no kende, ema gisomoga, kar judgment ok gisom. Koro ka gisomo ni enjoy your youth, but gidhi to gimiel, to gitimo ang'o, to giduogo. But an tadwani mana rit kuom Nyasaye. Nikech iwer ka, tos neno gik madongo maricho gi madongo mabeyo. Erokamano ahinya Migosi Osini. Kapok wadhi e yueyo machuok, penjo ma daher penje ni kaka jawer Austin Wanda, be nitiere jogo eko ma bende isemako lwetgi gini eri ma bende idendo ni field ni eri mar wer, miya ng'ani kidhire to nyawacho ni an ng'ano ero ma bende nokonya. To kapok wadhi e mano, anyawacho ni ng'ano ero ma bende nomako lweti, mano penjo no ero manyapenji, ng'ama nomako lweti kanichako wer? Ng'at manomako lweta sama ne achako wer to ne onge. Nikech sama ne achako wer to mokwongo kachako gi chien, ndalo moro ne nitie kanisa modalo miluongo ni Faith in Action. Faith in Action ne luonga jower madongo. Wayudo ka ndalo no jower miluongo ni Caroline Omoya Nyakanan tinde mama maduong', Nyakanan ema ne ochako wer gospel ahinya. To ka nochako wer, to ka noluongo chokruok, to wayudo ka baba wane pastor e kanisa manoluonge, achiel kuom ne pastors. Koro baba ne mane sama noluonge, to Nyakanan ne nindo odwa. Sasa manoluonge chokruok, to nonindo odwa. Koro upako mag wer kod upako mag dho machat ne bo nyawadna nyalo gombo wer, but nanene kapod atin ka jawer moro ni odwa ka odhi to were crusade, to samoro ayuene wuoche gi kaelago. Koro mane e relationship mara manobedo gi wer gi jawer. Lakini jawer momako bada to onge dho ni family wa bende nitiere jower moko, lakini jawer manomako bada to onge. Aduoka bedo mana gi mentors ka koro asechako wer. Nimaduoka bedo gi mentors kanyo ma koro Kidi obedo mentor na, Christine Otieno mama Mbero obedo mentor na, Christine Nyasayun obedo mentor na, Bishop moro nitie ni Bishop Malome obedo mentor na. Kanyo ma koro ora bende oduogo ginene. Ora bende mokendo nyamera bende Nicholas Wood Kingi kendo nyamera. Ora mago koro mentors makoro an godo, but negi waromo kasechako wer. Koro Roho Maler temano chako koda process mar wer. Erokamano ahinya. Kaka in Austin Wanda, ibe koro pok imako lwet ng'ato koso nitiere jogo eko ma bende koro isekonyo wuodhni eri mar wero wendego eko mag injili? E sani kumowueni, an kod joma sekonyo e process mar wer. Number one, ng'ama sekonyo number one iluongo ni James Makanyamilambo. En wuod miwani kocha nobiro ira to nyisa nodwa timo wer kama makawe modhi kode studio mwatimo kode kolabo. Another person mwatimo kolabo
iluongo ni Polo Keyo Mogudu Yoma. Wer miluongo ni En Ang'o Madatimni, mano bende wer mwawero gi Paul. Wi machaka timo go kolabo kendo e process mar wer ka iluongo ni Jimmy cha bende koro anyalo wacho ni an gi nyithindo moko bende manyalo wacho ni ne wakonyre go matin. Paul be nochako wer but watimo kode kolabo. Jimmy cha be nochako wer kende but watimo kode kolabo. But koro nyathina wuon to en James Makanyamilambo. James Makanyamilambo ne ma imena golo piny ma sani embe en kamoro koro kuom wer makoro ambe sani an kodang'o an gi nyathi dho ne nyithina to ng'eny ok masegolo e wer masemiyo platform mar wer kech Nyasaye notimo na ng'wono samoro ayudo platforms to jower matindo gi mari recognize sana omiyo jower matindo gi ong'e kech amiyo giga nafas mano be ng'eni bedo wuon ng'ato sama idhi kamoro tikawo ng'ato ni bwana wadhi kama mondo at least jodhi ong'eyi mano bende beta. Erokamano ahinya janeno mar Chunyonagi TV. Ka wadwa kawo yweyo machiwo ka waduogo to wadhi mana mbele gi jawerno ero mag wende mag injili mano miluongo ni Migosi Austin Wanda.
Machiegni kendo janeno mar Chuny Onagi TV, ne wasechako twak no ero mano gi jawer no ero mag wende go eko mag injili, mano migosi Austin Wanda mabende oselimo e wang' jowi nyeri mar Chuny Onagi midhiambo ma kawuono mar Jumapil mar tarik no ero mano 26 dwe no ero mar abich higa no ero mar 2024, kaka nondike muma ni chieng' Jumapil en chieng' no ero ma bende koro en chieng' yweyo, ma bende wabudho gi jogo eko ma bende wero mana wende go eko ma nyalo kweyo chunye. Momiyo wakelo jawer Austin Wanda odiochieng' eri ma kawuono mondo mi watwag kode e yono ero machuok. Machiegni kendo jawer Austin Wanda, ka wadhi mbele kanyo, gin ber mage ma bende koro iseneno e wuodhi ni eri mar wende gi eki mag injili? Nitiere jogo eko ma bende kaka ne gineni chon, ok ne giwacho ni Austin Wanda cha to ok nyal chopo kama kamacha, Austin Wanda cha ok nyal chung' kama kamacha ni bro wer. Kaka Austin Wanda gi sani to koro ineno ni kuonde go eko nisechope, kendo jomoko wacho kata ni gisechopo ir ker ma gisewer negi, kia ni kaka Austin Wanda kanye ma koro wer ni eri mar injili osechope. Nitiere gik matek ahinya, dreams ma ng'ato nigo. Eka nitiere kama kia piny wacho ni kacha be chiemo na chopi. Koro sani nyaka chak wer ma hika mar 10. E hika mar 10 ok apar ka nitiere jawer, ok apar ka nitiere jawer mapok wabedo kodo piny, ok apar. Nyaka jower madongo moko ma Tanzania wasebedo godo e mesa kama mwachiemo, mano mana kuom ng'wono to mar Nyasaye. Wer kama emosemiyo aneno jomadongo, emosemiyo adhi e kuonde madongo mane ok ang'e ni anyatimo nade, ni anyalo dhiye mana kuom wer kama. To magi te timre mana nikech chunya gombo mondo abolra kuom Nyasaye, nikech an Nyasaye nomiya miche ariyo motegno. Nomiya yalo, wer kata wer nomiya yalo, wer to nowira wira mondo awer, lakini nomiya yalo kaka mich, to nomiya rwako welo gimiluongo ni ushering. En ushering, but ushering majorly timore e kanisa. Sana sana wacho ni iluongo ni commitment chiwruok, iluongo nang'o, yani tiyo ne ji. Ma kata jower adhi mana kamoro to ibiro yudo ka an nyaka kuma nane wendo mane wadhi jowerno, an ema miyo jower pi logo, an ema manyo ka gichiemo, an manyo ka ginindo kuma na wendeno. To ok atim ni mondo aber kata ok atim ni mondo koro alich ndi, Nyasaye miya timo with authority. Ibiro yudo ni kata ka jower ne onge kar nindo, chiemo nodhi lel ma jower ma notho, to jower mane wan go notuon kar nindo, to ka nadhi kanyo to wuoyo gi jogo ma with authority mar wir ma Nyasaye noketo kuma, jogo noyie momiyowa kar nindo ma jower nindo maber. Koro gin gik matimo with authority mag Roho Maler man kuoma. Koro kuom mano Nyasaye osemiyo ariwra gi jower madongo, asedhi e kinde madongo, TVs moko ma bende nok ang'e ni anyadhi, radios moko ma nok ang'e ni anyadhi, mana kuom ng'wono to mana mar Nyasaye. Koro nyaka chak wer kata nyaka chop e this level to Nyasaye osetimona maber, aseneno ng'wono mar Nyasaye. Erokamano ahinya migosi Austin Wanda. Pile pile iwacho ga ni kamoro amora ma bende nigi ber ok kos rach, koro kata wacho ni kawacho ga ni kamoro amora ma nigi ber ok kos achiedh nade kata challenges. Gin challenges mage kata achiedh nade mage ma bende jower go eko kapok abiro ir Austin Wanda? Gin challenges mage ma bende jower go eko mag injili manie piny ni eri mar Kenya koro kadhie? Kiwe jower mag injili mag Kenya, tabro we weche mang'eny, tabiro ni mane upcomings. Upcomings ema face challenges madongo mag wer. Iboyudo ka ng'ato nigi wer maber, to nyaka kanisa moleme, jogo ok rega unaise, ok miye kata nafas mondo wer. Iboyudo ka kanisa ma upcoming leme, ogolo wer maber, to kanisa moleme no, jogo loso nyaka crusade, nyaka chokruok, to luongo jower ma oko, to ok ging'e ni gin gi jawer e kanisa gi ka. Koro olak kuma owere, ok owere kanisa gi, crusade ma oko be kodhiye to koyud nafas, nikech charity begins at home.
to ka charity ko begin at home to konya begin outside. Koro mano bende jodondwa time ga makosa moro. Gin gi nyithindo man gi talent mag wer, to nyithindo gi ok recognize. Ema koro ng'iyudo kang jawer moro Nyasaye omako bade kuom ng'ono to modhi oting'ore malo matin to we kanisa no winjo owe kanisa no nikech kanisa no ndalo mano dwaro cha ne ok konye, ndalo mano dwaro cha ne ok konye. Koro ibro yudo ka obro we kanisa ndalo moro, koro gibuche ko blame ni to ng'ane ne lemo ka to ka Nyasaye oting'o no to nowewa oweu nikech ndalo mano dwaro konyo kuomu ne ok ukonye. Koro challenges ma jower ni en platform gionge publicity, otuon gi platform mar wer. King'iyo pulpide matinde jower were gin jower madongo lilo, to ka nitiere upcoming moro manie igi timiye nafas mar wer saa 8 ka chieng' rieny ka ji pok obiro e crusade mondo wer otieki, to jower madongo to ang' dhi wer sama ji osebiro e crusade. Koro bedo ka nyathini olak publicity nikech dino wer wende cha ka ji nitiere crusade dino yude kata mana jomo nyago mbaka samoro ng'ato nyaneno kata ka wende nogudho wacho ni nyathini wewa kony, to mane mok timre nikech ibiro miye nafas chon kaka an nimiya chon kabisa ka ji pok obiro kata crusade idonjo ni to ji go praise gi worship matin ne timiyo nafas owero CD alafu tichak irwako jo praise mama rucha luok marum eka ang' koro irwako jower tokeno. To nikech nang'eyo kaka Nyasaye noluonga, ng'ato nokoluonga Nyasaye moluonga naniano. Koro tinde kata omiya nafas kata okomiya tang'e ni Nyasaye biro loso kamoro. Koro tinde ok aywara ni omiya nafas kata okomiya, ng'e ni Nyasaye biro loso kamoro. Lakini upcomings to face gik mang'eny. Challenges te face jower ma piny. Gionge publicity, nikech an kata an awuotho nyaka proforma mondo agol wenda mokwongo. An gi Koling, an gi Wirta, aonge pesa. Awuotho gi proforma. Iwuotho the whole day, samoro awuotho the whole day aduogo gi 90. 90 ni keni iti kod fare, ikeni chame sapa kata lunch, ikeni time nade. Mano no fail. Ma baro mana pes fee, komiya nadhi achule skule mana bara timo godo wer. Emomiyo na kama ne kaka nacheko wer ka baro fee, ok anyiso ng'ato mondo odhi obar school fee. Lakini luwore gi teko mar Koling man kuom ng'ato. Luwore gi teko mar Koling man kuom ng'ato. Emomiyo nabaro fee madhi atimo recording. Ma Jehova odhi o refund pesa no. Machulo maong' mana matieko gowi mane sikul no. Manok oriemba. Kama ne kaka nachako wer. Koro problem mantie ng'at Nyasaye. Ni nyalo chopo stage moro ma ng'ato rito mondo mak bade. Tadier ng'ama mako bade kanyalo nyisi mondo yie mondo amak bade. Tibiro wero na wendino matin. Tawinjo ka wendini kiwero to nyalo mako piny, onyalo mako pap. Koro gik moko ariyo nyaka timre ka. Ka ok akwalo wendi nadhi awero, tabiro tuoni support mondo kik iwuog oko. Mane gik moko ariyo. Koro ibiro yudo ka ng'amo war ma Nyasaye noluongo gi Koling. To lama Nyasaye biro kelne the right person. Mok bi interfere gi Koling mare. Mok interfere gi wer mare. Nyasaye biro kelne the right person. Mok bi interfere. An nawuotho mamanyo kadhir jawer moko nyisa ni kel 60,000 mondo tere studio. Koro nawanda ni ka koro an kata siling 2,000 kama. Ema ok anyal yudo 60,000 adhi golo kure. Koro mano ng'ama deny opportunity. Sikecho ng'ama bende pesa ok nyal yudo, koro deny mondo iwe chande opportunity. Lakini jawer manoko gi sama wuwene to ndiko wer to onge pesa. Nyasaye manomiye wer no ok nyal chako tich to we moko tieko. Nyasaye biro yawo ne yo mogolo wer. Kaka ambe no yawo na magolo wer. Sani achako album mar 3. Erokamano ahinya. Koro kaka jawer Austin Wanda gin achiedh nade go eko mamede koro ikali. Koro gi sani to gima kale ing'e ni kisebedo jawer to mondo iland injili e piny duto ber ka in gi instrument mameki. Ma jower moko to nosedhi fa monyiewo nyaka gari, but dwaro ka in gi instrument mameki. Ma Jumapil tok lemo kama to natuyo mana e gari to an Kondele, to an Dandora, Nairobi, to an Makongeni, to an Kiakure, to injili ma wuotho to atimo road show kaland injili, to an Uyo Mageni tatimo injili, atimo road show kaland injili. Koro injili nyalo bedo stagnant ka onge that move, ka onge that support, ka onge move mar road show. Mano number 1. Number 2, samoro tich bende mawadhi ng'at Nyasaye bese nyalo deny opportunity mar bedo oko
samoro itiyo from Monday to Saturday, Sunday kende min thuolo. Monday to Saturday ni ing'eni onge kata sama inyalo dhi kata mana jower ne kinyasi moro kamoro kata jang'o timore minyalo lal e yamo ma ji wach ni ng'ane norumo, ng'ane ne ok orumo kata ng'ane ok ginene samoro tich ema nyalo mako ng'ato. Number 3, kaka sani koro kulabo moro ne kapango timo manyalo wuok ni an kod kokaluor mar wacho gi jama wa ni an kod rem mar finance matin. Koro challenges gi kech da bed ng'at moro man kod lwete man kod pesa na kulabo mane haraka to ni osewuok. Adwa time gi jawer moro maduong' e piny waka. Adwa wacho sani kech ada no bet surprise. Ne were mondo gigomb neno wer Austin Wanda. But ok apar ko ja Kenya. Ok an sure ni jawer cha ja Kenya. Ok adani mondo aketi, adani mondo ji odong' mende jodong' adong'a karito gidonga gichung' koro girit ni ang'o ma Austin Wanda dwago. But clue manyalo miyo samoro joma nena kata joma winja ni ok oja Kenya. Emomiyo pesa pod arem go mondo atim collab kito bet ja Kenya de wa negotiate. Koro gikela ge ma face one kaka wan joma pod nigi jower ok nigi lwetgi nono. Kisani adwa timo collab ero mabende bro bet maber kabisa. Style mandike go kata style manenego kod style mama cha bende awinjo ka koro mato kori miyo jowinjo siso gi style maneno ka mama cha bende ogune timo ikrego ochali ikruok manitimo Bomas kane dwa lando ker koro imiyo joneno siso onge Kiswahili onyisa ni mwanangu wejitayarishe mwanangu ukisajitayarisha utanipigia rununu nikwambie vile naenda. En mama modich ma wadhi timo recording gotieno to kinego kinyitimo video onge samane ne kendo. Nyisa ne na dich monge binena. Watimo video, watimo recording gotieno to kinego kinyi watimo video watikre gi wachwerno. Kidwa nena to kolos crusade mana ka crusade olewa abiro wero kolabu no kodi. Nyiso ni en ng'ama odich to en ng'at ma samoro kata gokinyi sani nyayudo ni winjo wende moro kichen ng'ama very famous. Manyisa en otuda go ma wuyo kode manyisa ne watimo kode ginene kolabu. Wuyo kode mang'eny tanda during to mar jawerwa manowewa flow. Wuyo kode mang'eny. Koro lack of finance tema affect jower sana. Lack of that finance pesa ka onge to pesa ka onge to problem aduong'. Erokamano ahinya jawer Austin Wanda. Mana ka wachiko mana ka watieko tiere jogo eko mani dala kacha mabende koro gombo werego eko wendego eko mag gospel. Jomoko be koro gigombo wer adier to pod giluor. Iwacho ni ka wero ing'eni sani iwacho ni kiwero wend gospel ka in rawera joka bro nyisi ni mara o ineno ka wan wawero genge to ni donje gospel. En ang'o no ero mabende dinyis rawera no ero mani dala kacha magombo wero wendego eko mag gospel to pod oluor. Ka nitiere ng'ama koka dwa chako wer mar gospel to number 1 samoro ng'ato nyalo bedo gi pesa but okia kaka idhi e studio. Pesa ni moselit ji marach ma ng'ato dhi nyaka e studio ma low quality. Studio mok nyako nitie studios magolo wer to wego kanyo ok onyisi way forward. Nitie studio magolo wer manyisi wer kisewero kama an mater ninge radio an matimo ni kama. Nitie nyaka studios mabe golo wende mabeyo kabisa. Koro sana nahero ni ka nitie jawer ma piny ma pod apiny kabisa pok otimo wer kata achiel to samoro chunye go mondo wer to ahero ka communicate kodgi. Sama communicate kodgi no tamiyogi wanyalo kata yie mondo watim gimiluongo ni collab. Wanyalo organize to watimo gimiluongo ni collab. Jower mang'eny kitimo collab to kitimo ni collab to gin gidwa ni mondo ichulgi. Ma gikora koni an ka yudo ng'at ma piny madwa ni mondo ochakni ni takawe to anyise ni kandik kama katim kama to adhi kode studio kandik manyakete duonda binakete duonda to kantiere platform moro ma yudo platform bende kanisa no platform moro ma yudo to kawe chien nyaka miye publicity. Kech ng'eruok no gima lich ka ng'ato yudo platform eka wang'i ng'iyo gi ji koro luoro cha bende ya kuome. Erokamano ahinya jogo eko mabende nyiso kanyo ni inya yie miyogi mag kolabo. Ang'eni koro nitiere moko mabe neno ng'ato penjowa ni oyie miyowa kolabo lakini koro wadhi yude nang'o. Inyalo miyogi kata namba ni kata kuru kuondego eko mabende yudore Jumapil ka Jumapil ka gibiro kanye ginya yudi mondo eka watieki.
Gisani ago base e piny mar Kisumu. But I move ga kamora mora ma crusade dhiye moluonga move ga sana Nairobi ema ng'era ahinya kit Nairobi ema music na odonge. Ma jo Nairobi kata kidhi Dandora kibira tipenjo ni jawer miluongo ni Austin Wanda. Giluonga ga ni Nyakisumu kech donda tin. Giluonga ni Nyakisumu, jo Nairobi luonga ni Nyakisumu. Kure ma music na nodonge ma bedo ng'ato. Koro sani wan gi Kisumu. Aleme kanisa moro ni Duond Warruok. Duond Warruok ni mana Nyawita Kisumu ka. Koro ka inyalo dwara to Nyawita kanye mantiere Duond Warruok ma Nyawita. Ama pod inyalo wanyalo chiwo namba mar simo to pod inyalo gochona pod wanyalo tuda ma wawuo. Koro namba mar simo no be kachiwo to support madwaro mar mondo atimgo kolabo cha mapiyo. Be pod ng'ama nigi chuny manyalo konyo. Pod nyalo konyo. Apani inya miyo gi amia namba ni mar simo na. Namba na mar simo kata de nyalo ndikra piny kanyo. Ringa piny kanyo to producer apani nyaketo nwa namba ni mar simo no. Ringa piny kanyo. Gimoro ma Nyasaye omiyi nikech an bende kayudo ng'ato kacham kenda. Sama ayude nadhi timo kolabo, sama ayudo platform ating'o jower turi ariago platform wadhi pako Nyasaye. Aya, neno ka producer oseikre mar ndiko namba no mar simu. Koro namba na mar simu kawa simu adwa ndiko ni mos. Namba na mar simu en akena som gi 07 in English. Sama chak gi English. Namba na mar simu en 07 96 46 12 96. Anuoyo kendo 07 96 46 12 96. Kata gi dholuo 07 96 46 12 96. 0796 46 12 96. Koro namba no inyalo WhatsApp ago, inyalo gochona go, kata support moro ma chunya ne gombo ni mondo adhi atim kolabo ma pod an gi rem cha. Kidogo ujaza kibaba or konya gi support matin no e namba mamiyi no mondo adhi achop godo kew modong' no. Kiseoro nago tadhi save namba nika. Kwer no wuka ni tup. Taoro ni e WhatsApp, in mikuongo winje. Kanda ka wadhi timo video, kioro na support, kada sama wadhi timo video cha. Tanyisi kapo ni in thuolo ni nyalo dhi, to wadhi mondo imbe dhi ginene video. Kech mano dhi mi wabedo very close kodi. Ma sama dhi timo video cha. To wanyalo dhi kodi, samoro wadhi time Nairobi, kata wadhi time Kiakure, kama wadhi time no to wanyalo dhi kodi, kech kori bedo close friend. Nyasaye mondo gwedhi kuom support moro amora ma chunyi de mi kuom namba na 07 96 46 12 96. Nyasaye mondo gwedhi kuom support minyalo miya. Erokamano ahinya jawer Austin Wanda. Apani nitiere gino ero mabende producer waloko kacha bang' dakika matin onego bed 12. Wachni mogik ne jogo ero mabende koro neno okinyi odhiambo ma kawuono. Wach mogik en ni mok nyalre kuom dhano to Nyasaye manyalo. Mane wach mogik. To wach mogik ma bende Paulo nowacho ni koro wariti kuom Yesu. An ku wach mogik en mani koro wariti kuom Yesu, then gik ma dhano ok nyal bende to Nyasaye manyalo. Koro kaka walsa gini gi mano tamo dhano ka Nyasaye manyalo. Koro ma dhano ok nyal go to wawe ni Nyasaye manyalo. Erokamano ahinya jawer Austin Wanda, janeno mano bet kod odiochieng'ni ma kawuono nyaka ne wachak twakwa. Mano ero saa 9 gi dakika 20 nyaka koro romo saa 10 gi dakika 16. Wagoni erokamano kuom bet kodwa e yono ero makare kamane tae chenro ni Eliana ni Gerald Bonyo. Watudre kanyo odiochieng'no ero makinyi, chenro no ero mar Chieng' Jamondo.